Agone Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochiwo thuolo e studio mar Lolwe ka mondo awuoye kodi in janeno kendo jawinjo mar wach Nyasaye. Adwa nasom kowuok e Tich Joote 23, a Tich Joote 16 23. Owacho kama, Kana os, kane osechwadgi malich ahinya, ne gibologi e jela ka ginyiso jorit mondo olornigi matek. Adwa ni mak matekno. Mano emomiyo jarit nobologi e ot ma iye mi otweyo tiendegi e kind lodi mag yien. Kar odiwuor tir, Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye, ka joma otwe mamoko to ochiko itgi winjogi. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek, mi mise mar jela ondekni. Gikanyono dhoudi duto noyawore, kendo nyororo mag joma otwe nogonyore. Eka jarit jela nochiew, kendo kane oneno ka dhout jela oyawore, nogalo ni joma otwe duto osepondo. Adhi e 30. Bang' mano nogologi oko mopenjogi ni, Jodongo, ere gima onego atim eka akwo? Ne gidwoke ni, Yie kuom Ruoth Yesu eka inikwo kaachiel gi joodi. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro. Awinjo kendo asomo wach mondiki kowuokie Muma ni noyudore e piny Israel yowuoyi ariyo ma ma en Paulo to kod Sila mosiepne. Ne gin joma Nyasaye tiyogo e yo mang'eny mag golo jochiende kuom joma jochiende otweyo kendo mag yalo wach ngima ma en warruok. To chieng' moro ka gikalo e gweng' moro mana machal gi gweng'u gi gweng'wa, to girado gi mama moro ma king'iyo gi iye ka ok iseng'iyo to inyalo paro ni mamani koro ji gi roho mar Nyasaye to kar okoro ji gi muya marach mar juogi man kuome. To bang' mano nosiko kotimo mano tok Paulo gini kayalo kosiemo ni maka jotich Nyasaye mar adiera kendo giyalo warruok. To Paulo gi roho mar Nyasaye mane ni kuome nofwenye ma gikanyo Paulo nogolo jochiende e nying Yesu ma jochiende owe mamani. To mae momiyo jotelo mane mamani koro ni giwacho giyude mwandu. Igi nowang' ma gimako Paulo gi Sila girwake e jela. Apako misinga mar lweny. Kara ka asomo muma kadhi piny to ng'isa ni jela ok ne gin mana ji ariyo kende. Ne nitie nyaka wafungwa mamoko ma samoro moko nomak gi njaga, moko nomak ka terore, moko nomaki e lweny mar dhaw, moko nomaki ayany mitomo, moko nomaki e mecho mar ujambasi. Jela ka noting'o ji sambul, noting'o nyaka joma osetimo makwete e miegi. Eh? Ka noting'o nyaka jokuo dhok gi mag diek gi rombe be nomak ni e jela. Jela magaja. Jela nyalo keti gi mari. Jela nyalo keti gi jaduong'ni. Kendo jela onge ubagusi. Be onge ni jowadwa ma to ore we water kocha to en odong' ka. Wach oro kiteri e jela. Paulo gi Sila nodhi moyudo ka ji ni ka, mamoko nong'adnigi maisha. Chunygi rach ka chuny thuol. Gin joma kidonjo to maki juju kendo inyalo po kigoyi. To gima isekoso nigi to onge. Tiende ni gitemo to kuomi mirima koluwore gi kit bura ma nong'adnigi ni gidhi tho tho mar maisha. Moko be notwe higni 100. Eh? Moko be pok otwe. Buchgi osedhi higni 3 pod iyalo e kot. To we awachni, Paulo kod Sila odonjo e jela ka odiechieng' tir bang' timo dwach Nyasaye. To kaka ne gidonjo, to ang' ochopo otieno odiechieng' odiwuor tir sa 6, to jolweny oparo nyalo mani kuom Yesu, giparo teko mar musalaba, giparo gony mar joma otwe, giparo kifungu mondiki ni Yesu nigo e lwete yawogo dhoudi mag jela molor, to ang' gipako Nyasaye. To Muma wacho malong'o ni sama ne gipako Nyasaye to jowafunga wetegi ma be notwe e jela ka kara winjo wend ka kod pak apako misinga mar lweny kara yawuoyi nodhi e jela mondo joma nonie jela ka oyud warruok. Sama ne gipako Nyasaye to wach ka wach mane wuok e dhoggi ne loko chuny joka. Eh? Duong' odog ni simba thuon. Muma wacho ni e kinde matin piny noyiengni gi jela tek. Kifunde madongo manotwe go jela kod nyoroche nochako chot. Ondik ni Paulo noketi e jela ma iye. Ei, Satan nyalo keto ng'ato e jela ma iye, ok ma oko. Ma oko pod inyalo nene ng'ato. Ma oko pod inyalo kelni mkate gi soda. Ma oko pod inyalo watni moro nyalo biro ugogo mbaka. To ma iye to pek. Ma iye onge ng'ama biro. Idong' kendi. Ikia kata en otieno kata en odiechieng'. Piny othoni chala. Kune kuma noketie Paulo. To ka tekre Nyasaye noselor, mifunga te mane winjo wach ma Paulo gi nilaro e dhoggi sama giwer, nyororo mane otwegi nochako were. Apako teko mar Injili, apako nyalo mar polo. Jokuoye mane otwe maisha, lwetgi ne opingo weyo. Mane okwalo dhiang', lwetgi nopingo weyo. Dhako mane omayo ng'ato chuore, lwete nopingo weyo. Dichuo mane oneko otora bende otwe, to ne winjo pak mane Paulo gi nipako, nyororo nowe lwete. Ka nyororo noseweyo, jarito openjore ni jowadwa, Dhoot ng'ama oyawo to nyororo ng'ama oyawo e lwet jogi. Donge aseneno tho e wang'a? Ji donge chal moseringo moko. To Paulo kone we ywak. Ng'ama oringo kata achiel onge. Nyasaye ong'e kaka pango tije. Ong'e maler ni ka jogi oringo tinegi. Omako gi onge ng'ama oringo. Kata wan pok waringo wan ka. Openjogi ni to ere gima datim jowadwa? Gima ng'eyo ni ang' jogi nobi. Weg jela ang' nobi ka. Ang' ni giyud ka dhoudigi olo oyawore te. Ang' ni gine ka nyoroche manie lwet ji osegol oko. Ang' natim kune jolweny. Jogi biro nega. Paulo kone we ywak. Wan gi simba ma dhood Juda, nyakwar Jesse, nyakwar Obed. Teko mar jomoyie. Sama wuoyo kama, ang'e ni samoro ng'ato in aina ng'ama kare to jachien oketi e jela. Noneno gik mabeyo mane itimo, noneno gik mabeyo mane idhi timo nanyuolani kod odi gi od meru. Jachien oa chien. Ogo kwano. Okon waneno ka kijana ni wuok piny ka pache ler. Enie number one. Gik mopango timore maber. Ochalo sulwe mar dalani. To gima wadwa timo, wadwa tere jela kubwa gi ono kong'o. Omera mitimadhe, ichalo ka gima igo lam e kong'o kanyo, ka gima ibile. Oh! Joma oneni wacho ni wuod ng'ane cha to chalo gima madho kong'o, odum kong'o. Samoro be inyalo two dhogi ni ok imadhi. Osiepna gir jachien ok pandore. Bang' ndalo matin, ochako tegno. Ndalo maluwo mano, koro oketie ran gi ura, ogolie luok, ogolie reasoning, idong' igwe yie dala ka mupira mar abusidi, oketie jela mar mer, to onge wach. Nyasaye ma wuoyo kuome sani nigo funge e lwete, onyalo yawo mogoli oko. Ang'eyo ni gimitimono ok berni, jachien emoketo mano kuomi. Nyasaye nyalo goli e jela. Apako Yesu thuon. Mama, chunyi ne neno kia piny, idhi bedo ng'ama long'o. Samoro ni ileko ni dibed japuonj, kia daktari, eh? Inyalo bedo pilot, mano ok rach. To ere kaka idhi? Matinde kuma iyudi opogore gi kuma iyude pilot. Donge ineno kidong' buga, idong' gi lweti. Iywak. Samoro iwacho ni anyuola orani. Ok anyuola. Satan oketi e jela. To Yesu ja Nazareth nigi namba kifungu ma yawo jela no. Kawuono gokinyi kiwinja, duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu thuon. Iwinjo? Iwuoyi gi gima gitimo marach onge. To giyudre e jela ma iye. Samoro in e jela. Tuo goyi piny pile mar ndulme. Kata in e wuoth mosoli mar nyasi. Oting'i molwari piny. Ka oche. Mikuod wi ng'ama nosoli. Isepenjri e chunyi. Samoro chunyi osegombo tho. Kia ni madh sum. Mago ok en dwoko. Dwar Yesu ja Nazareth to in iresri. Paulo nyiso askari ni winjo askari. We chwori gi pala. We deri. Wach ma wuoyeni oseresi dwar mana Yesu. Jela osemiyo chwo mang'eny wuotho e ndara ka chwado lwetgi ka geno rumo kong'iyo to jela ma jachien okete mar maisha ok norum kaka nonyuole chandruok osome chandruok odonge chandruok kong'iyo maber pi bende odhi tiye chandruogno tapako misinga mar lweny yesu dwaro ng'ama nie chandruok manie jela ma jela otweyo matek maonge geno ma nyuol oseng'ado kare ni jal cha dhi tho e jela mar satan hey! Yesu dwaro ng'ama kamano. Ibiro ng'eye mugano simba mar dhood Juda nyakwar Jesse, teko mar joma oyie nokwombo matek e piny Israel chieng' cha Gehazi ma jochiende oywak giwacho ni jaler mar polo mar ang'o ibiro tiekowa to oyudo ka gisekawo kijana mano opuonji gi pesa uketo nindo mana e kaburini e piny jomotho ka onge geno jochiende ong'wane okete e jela kaburini kune kumoninde ondikie muma ni kata notwe gi nyoroche to nonyalo chodo to uyudo nyororo mohingo nyoroche no Yesu ja Nazareth chier mar joma otho teko mar joma oyie geno mar joma owar Apako simba ma dhood Juda nyakwar Jesse. Kata obed jela ila mane mar tuo mar midekre. Ere Yesu thuon. Ere ng'ama nyalo wacho kawuono ni kata jachien oketa e jela otama ok anyal dhi puodho oketo tuoche mang'eny kuoma ohono tuoche mag onding' gi mag kor dwaro Yesu thuon dwaro simba ma dhood Juda dwaro nyakwar Jesse ere ng'ama odong' kende odong' e jela ma ng'ama lime onge odong' e chandruok piny oruto chandruok odiechieng' chandruok otieno chandruok geno onge ichiemo ma samoro chokra chiemo moloyi ichiemo e chandruok ing'iyo ngimani koni jowadwa jachien oketa jela kata ok an jela kodiaga kata ok an Timo Latewa kata ok an Kamiti taneno ka anie jela oh aromra gi ng'ama ninda Soleria aromra gi ng'ama ni Kodiaga kaka ok ocham gima odwaro e kaka bende ok acham gima dwaro kaka ok onind kama odwaro e kaka bende ok anind kama dwaro winji geno nitie sani awinjo ka polo osedudo dwaro jama nie jela ondike muma ni piny oyiengni matek ajabu kodonjo e ngimani kata e dalani obiro yiengo dala nyadichiel ibiro neno ka gi satan ringo obed jela mar dhier mar mifutu otami kata gweno ok inyal bedo go king'iewo dhiang' to dherine madere kul yesu nyalo goli e jela no mine jamuri mar polo mine ng'wono mar nyasaye apako simba ma dhood juda nyakwar jesse otami otami yesu to nyalo kama igikieno e kama yesu chakogo osiepna we ywak geno nitie kawuono mama we ywak nyako we ywak kijana we ywak awinjo geno yesu thuon onyalo biro ka ji oseweyi idong' ibe king'iri tidong' adier e jela no in mfungwa iwuotho tiwuoyo kendi kawuono ni ibiro wuok e jela kata otweyi maisha mokew kifunde 30 oketi e jela mondo kik iwuog oko Yesu thuon sama nowuokie tho mochiero odiechieng' mar adek nolendo mowacho ni ya teko ma e polo gi ma e piny oseketi e lweta kata sani kifungu nitie jabu dwa yawo jela obed mar ura odwa yawe obed mar ndulme odwa yawe obed mar chode odwa yawe obed mar juok odwa yawe obed mar bilo gi ndagla odwa yawe obed mar uro ng'ato odwa yawe obed mar dhier odwa yawe Aneno ka Nyasaye mawuoyo kuome osejok. Odwa golo joge oko. Kawuono ng'ama dong' e jela odong' mana kende. Kidong' kanyo mama to odong' mana kendi. Dwaro ng'ama oa moa. Mabiro wacho niya, ok adong' kenda. Dalawa okwamo. Onge ng'ama long'o. Nyithiwa te. Onge ng'ama long'o. Kata idhi kaneya. Pod chalore. Chalo gima oluwo kodhi oluwo remo. Jachien oketowa adundo. Nyikwa joka ng'ane oketowa jela te. To winji. Ok odewore. Nyasaye nyalo wuok ni malo nyadichiel kendo. Ajabu nyalo ting'i ei anyuola. Ajabu nyalo loso yo kama yo onge. Ajabu nyalo kelo dwoko kama dwoko osetamore. Dwaro ng'ama oyie moneno adiera ni an e jela. Nitie ji mang'eny en osiko mano kweru chiemo ni. Kel mae ni ma ok acham. Kel ma ni ma ok acham. Ni kia en gi alsa. Kia ni tuono ni kochamo kia ang'o to dende kuot. Ok adagi. To in king'iyo gino donge en jela? Donge en jela? Eh? Donge inyalo dwaro Yesu sani? Ajabu thuon ja Nazareth. Yesu nyalo changi micham ring'o motami chamono. Kata obed ni otamie chamo mamba, Yesu nyalo changi osiepna. Kata obed alsa ma wiye tek. Hey, mosechamo pinyi motieko. Dwaro Yesu. Jal cha penjo Paulo ni to datim ang'o mondo aresra? Paulo koni luongo mana Yesu. En e resruok, en e duoko. Kata sani okinyi mawuoyeni pok oyud duoko moro, mana Yesu e duoko. En e duoko. Nodonjo e jela moyawo jela gi funde te. Awuoyo nadi nyakwar Obed? Awuoyo nadi jal manitie? Yaye thuon ma dhood Juda, nyakwar Jesse jal ma bado timo nyinyo, jal ma jochiende oluoro, mar piny joma otho oluore, manie kor lwasi oluore. Ere? Ere go? Ere jal mabiro wacho kawuono ni ruoth igola e jela? Igola obed jela mar anyuola. Igola Nyasaye. Ilosa kata in nyako. Otami yudo dichwo, otami adier. Jela ma dala wuo tami. Ok inyal yudo adiera ng'ama nie jela ok kendi. Kata dhi mako diaga. Iyud nyako manie jela. Oh! Kata ike mar kend chopo ok okendi nikech en e jela. Dichwo ma nyako tamo kaka okend onge, mano ng'ama nie jela. Nyasachwa nyalo kelo, nyalo goli oko miyud dichwo, miyud dhako. Kata dhako otamie kothi, otamie nyodo ionge go. Omiyo dichwo osetemo moluongi gi nying te, nyaka dawu ochayi, nyaka yuocheni ok oheri nikech pok inyuolo kothi e dalano. Winj gima wacho, dwar Yesu, dwar Yesu sani nikech gima osetimino osekalo muony mar yath, osekalo sandan, osekalo gik mimuonyo mag kapsunde. Isedhi osiptande adi miya nono? Jomifwaro mong'eyo fwaro yien e tie chiel osemiyi didi pok imako ich. We awachni to kara yie kuom Yesu sani ine kinyuol. Aparo Sara madhako ma chi Ibrahim makwara nong'eyo nyalo mar Nyasaye. Ee, onyuolo nyathi kosebudho. Ang'eyo Ana machiel Kana, dhako ma pi wang'e nochwer matek e muma ka. En ye dhako ma nochako din mar ywak. Chieng'ono, Eli jadolo kone ni winj mama, gimidwaro timreni. Nonyuolo Samuel ma wuod Elkana. Winji kata sani, gima ji osewacho ni ok lich, achaye ma gisechayi ok lich, nyiero ma gisenyieri ok lich, weche ma gisewacho ni molil ok lich. Gima lich en gima Nyasaye wacho. Nyasaye wacho niya, En Jehova manyalo gik moko duto te. Duong' kod pak gi loch gi teko kod nyalo odog ni Yesu ja Nazareth. Apako misingano. Ere? Ere? Ere gimineno ka tek sani? Ere jela moketie? Ere jela? Mama en jela. Otami onge ot. E adwa lamo sani. Adwa lamo ni joma nie jela. Moseamua ni Nyasachwa gole. Rierie badi e TV no. Awinjo ka miwafu gi duong' mar polo gi lochne oseumo studio ka. Keta keta lweti e TV sani. Iyud hono kod chang. Apako Nyasaye maduong'. Yesu ma ruodhwa ma wuod Nyasaye sani okinyo tir mama morie lwete TV no gi kijana no wuora no gowadwa Nyasaye osefwenyo kama enie jela. Nyasaye donge in gi kifungu yaw jela ka jela ma gintie giwuog oko obed mar midekre golgi oko obed mar kong'o gi ndawa golgi oko obed mar chode golgi oko obed mar tuo kod midekre golgi oko obed mar dala manimo golgi oko obed mar ot ng'ato makethore gole oko nyasaye maduong' Golna jogo oko e jela. Nyasaye kitimo kamano to tuong' gi pak kod loch nodogni. Nyasaye parna masi Wasiali ma jaoda. Iparna wuod Obul mosiepna ma wuod Alego mochung' gi wachni. Parna wuod Odindo kama entie. Yaye Nyasaye, iparna jotich Nyasaye madongo kama oting'o wuod Omuga, Bishop. Nyasaye Parna jotich Nyasaye mochung' gi wachni. Iparna nyaka Vin ma wuod Ugenya kani Kibira. Iting'na dichuogno malo kod ode. Iparna mama Nyasembo. Iparna nya Ugenya. Iparna nya Ugenya Nyasaye maduong'. Iparna Eunice ma Nyalego. Iparna jolweny nyaka Collins ma wuod Odero. Iparna Nyasaye nyaka Dominic ma wuod Ugenya. Alami Ruoth mar ruodhi ka an gi yie ni isetimo Iparna nyaka Lolwe, Lolwe TV Nyasaye. Iparna Niko Kelo, iparna jolweny man kanyo. Tuong' gi pak kod loch gi teko. Odogni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Tuong' gi pak odogni Yesu. Ami nyinga kod kaka inyalo yuda. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche. Aja Sembo Kanyakala. Kidhi dalawa tiloro ajigo e rut mabondo to gi sani to adak Nairobi. Atiyo tij Nyasaye Kibera Olympic. Kisechopo Olympic e kama kanisa nitie. Kanisa iluongo ni The Finished Work at Calvary. Kichopo to mae namba migoyo. Kata ka in gi wach moro midwa ni mondo alamnie kata konyi to mae namba migoyo. 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kisegoyo to wabiro tudre wabiro wuoyo nyasaye mondo ogwedhu mang'eny shalom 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 Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.